To machielo ka endi mabende aneno ka ji wacho malich ahinya ka en wach mar corruption e county governments mekwa. Corruption e county governments mekwa Nyakwara Mogajwang'. E county governments mekwa ema bende chal ka gima miyo jopiny bedo maonge kod geno gi county governments. Gima duong' en article 96 mar katiba odiero tij senate ni gibedo nyong'ong machielo kaka sirikal mar counties mekwa tiyo. Machielo kam en county assembly nigi tije adek. Tijegi bende wanyalo yaro gi mondo gibed kata maromo abiriyo kama. Gimiluongo ni representation nikech waduto kwanya dhi assembly ma Homa Bay kata ma Migori kata ma Kisumu kata ma Siaya. Gin kache loi kaka japiny. Wan gi oversight. Ging'iyo ni to executive mano governor gi county executive committee members meke tiyo nade gi pesa ma omegi gi national government. Machielo ka en legislation. Giloso chike. Bende chike ma giloso gin chike makonyo rito ngima jopiny, machopo dwa jopiny. To wan kaka jopiny, wan bende wan gi teko mar gonyo ng'ong'. Sovereignty, teko mane dwaro jopiny ni watiyo kode yo machalo nade. Wabro dhi nyime kod gomba kama tut Nyakwara Mogi, kendo odiochieng' makiny abro loso gi ji mopogore opogore. Abro wuoyo gi senator ma Siaya, abro wuoyo gi senator ma Kisumu, ma Homa Bay kod ma Migori. Wang'e anena wach mar devolution ni. Bende abro wuoyo gi stakeholders mopogore opogore. Wantiere kod civil societies wabende abro loso go ka kachiel kod bende governors mopogore opogore matemo ng'eyo chuny wach mar devolution ni e kinde ma Homa Bay County. Kawuono devolution conference chakore ayanga en saa 2:08 mar okinyi. Bang' kinde mano kende wabedo kod twak mar Ramogi Baraza ka wenda neno ka oseyuoro ka kawuono piny ngima ingo nyasi mar International Youth Day. Kete mana kama en Ramogi Baraza.